Chunya odendo Ruodhwa man gi teko mosekela e Lolwe TV. Gini en marwa mar jaluo. Ma hono mondo joluo oyud gima iluongo ni TV mar jaluo. TV ng'eny kabisa lakini mar jaluo to mana Lolwe TV kende. Kata nitie moko miwacho dholuo to ma e TV mar jaluo. Yiena mondo walem tasom muma e TV mar jaluo ka. Wago erokamano Nyasaye mangima man gi teko manyalo gik moko duto. Isekela e TV wa mar joluo ka mondo wayal wach gi dholuo aching'. Mondo joluo owinj wach e kona ka kona. Nyasaye maduong' man gi teko. Wach madwa yalo mari ondike gi tekoni. Iyal baba tich imi ng'ato ka ng'ato mowinjo wachni oyud konyruok mar ringruok, konyruok mar chuny, konyruok mar gimoro amora. Amiyo nyingi duong' e remb Yesu ja Nazareth. Amen. Yiena wasom kodi muma kayalo e TV mar Lolwe gini en marwa mar jaluo. Asomo muma mar chakruok 49 matindo 22 nyaka 24. Roho maler biro konya kodi mondo olerre mos asto imak kari tiyud kari. Wachako. 22 wacho ni Joseph en yath Joseph en yath mopidhi e bath thidhia manyago olemo mogundho kendo ma bedene lworore e kor ma bedene lawore e kor ohinga. Gima opidhi e thidhna en gima nyak mok ywe. To en thidhna en kama pi osike. Thidhna en kama pi osike ma kata kinyondo koni obuok kende nikech en kama osiko ng'ich. E thidhna kanyo inyalo yudo ka pi olokore ka gima otimo kal. Mano thidhna. To thidhna kanyo inyalo yudo lumbe mayom nikech en thidhna. To thidhna kanyo kopidhe rabolo to chiek sawasawa madongo dongo. Kopidhe mapera to kopidhe maembe kata avocado to chiek zaidi. To andika wacho ni Joseph en yath mopidhi e bath thidhna. Awinjo ka Roho Maler biro wuoyo kuom Joseph to wachni ang' noyudi. Manyago olemo mogundho kendo ma bedene lawore e kor ohinga. Sama, sama ng'ato odak e thidhina, e thidhina, ka ng'ato odak e thidhina mar wach Nyasaye, to kata ka tuo biro to donjo to ok yude machiegni. Tuono nimo, lal nikech en e thidhina. Thidhina kinyono kama to odhi kodi piny, odhi. To go chwi, otimo odhi iye. Ibe kiwuotho nyaka tang' nikech inyalo nyono thidhina mipo kidhi iye. Kendo inyalo nyono thidhina mi kindi kono moko. Ichak iywaye matek, iywaye matek mondo ichak inyon kuma chielo. Koro thidhina en gima ber makelo cha chiemo. Muma wacho ni Joseph en olemo en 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 yath mopidhi e bath thidhina manyago olemo mang'eny. Asto bedene bedene lawre e kor ohinga. Tiende ni gima nie thidhina gima ng'ich olawre odongo kodhi to oyudo kuonde moko kare omako. Koro ndiko wacho ni Joseph en yath mopidh e bath thidhina kendo onyago olemo mathoth. Kaeto bedene dhi ke gichorore nikech gidongo kabisa, ng'ich oromogi, lowo oromogi, manyiwa oromogi, thidhna oromogi. Koro gilawore ka gidhi, gilawore. Yani ok ni gilawore ng'wech, yani gichorore, giriere ka giringo gimako kuonde mamoko. Koro winji, sama ng'ato nie thidhna mar wach Nyasaye, jasigu ok yie kode. Nikech kama odakeno jasigu ok nyal juke, ok nyal make. Muma wacho ni Josef ne yath mane opidh e bath thidhena, to nonyago olemo mang'eny. E sama idak kuom Nyasaye, be inyago olemo? Koso in aina kuom Nyasaye to ionge thidhna? Bedeni ok nyal bedo madongo, malawre, madhi. Sama ng'ato odak kuom Nyasaye to en e thidhina, ok otim gimoro marach. Sama ng'ato odak kuom Nyasaye en e thidhe ma kolamo Nyasaye to gima odwaro ema Nyasaye nikech Muma wacho ni Joseph no nopidhe chalo yath mopidhe thidhna ma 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 manyago olemo mang'eny. Be in ei wach Nyasaye ka be isenyago olemo? E anyuolani be isenyago olemo? E dalani be isenyago olemo? To kata ji adi miseywayo mikele warruok nikech in idak e thidhina mar wach Nyasaye? Ji adi miselemonegi ma Ruoth otimo hono nikech idak e thidhina mar wach Nyasaye? Ji adi miseromogo ka jachien chieno to ilamonegi to jochiende owegi nikech idak e thidhina mar wach Nyasaye? Ng'ama odak e thidhina mar wach Nyasaye en ok obwogi nikech odak e thidhina. Koro nikech inyago olemo mang'eny, adwa somo wach moro maluwore gi kama idakeno. Gi gimomiyo jasigu nyaka manyi gi kama idakeno. Awuoyo gi jal modak e thidhna mar wach Nyasaye. 23. Chakruok 49, 22 ema adhigono. Koro achikora achiko achimo 40 23 wacho niya. Jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gasere. Haleluya. Adwa ni ing'e. Sama idak e thidhna mar wach Nyasaye nyaka lawi. Jasigu nyaka many kona ka kona molawigo mobayi gasere. To kata jachien obayi gasere, asere ne ok nyal chopo kuomi kidak e thidhna mar wach Nyasaye. Asere no ok nyal timi gimoro, idhi dik dhoge nikech idak e thidhna mar wach Nyasaye. Gima ne miyo jodwar law Josef nikech ne giyudo ka Josef teko ma Josef nigo ohewogi. Jadwar en Satan. Jachien noneno Josef gi kuma bor. To ma emomiyo noketo Josef mowetene ok dwar. To ma emomiyo noketo Josef mondo owetene onegi. To ma ema nomiyo oketo Josef mondo ousi. To ma ema nomiyo Josef koseusi to chako twe. Nang'o? Nikech jasigu ne neno kodak e thidhina, koweye moko sande, to gik moko dhi dhi bedo mabeyo mang'eny kabisa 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 nikech odak e, opidhe tie thidhina, onyago olemo mang'eny to bede ne lawore. Koro ma nomiyo Josef osandore kabisa nikech nodak e thidhina mar wach Nyasaye. Koro Muma wacho ni bang' kosedak e thidhina mar wach Nyasaye to jodwar nochandore kabisa ka dware nikech jachien ok oyie gi gima ber, jachien ok oyie kod wach Nyasaye. Jachien ka wach Nyasaye dhi timo maber to odwa ni okal wach Nyasaye no mondo otim gima ok mor Nyasaye gi gima ok mor piny nyaka kuom jotich Nyasaye madongo. Andika wacho ni jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gasere. 24. To jateko ma Nyasach Jakobo noturo tungegi, kendo jakwath ma lwanda mar Israel nochodo leche mag ogich bedegi. Apako duong' gi teko. Apako loch mamalo. Ne gilawo Josef nikech Josef nodak e thidhna nyago olemo mabecho, onyago olemo madongo, onyago olemo mang'eny ma kata owetene ne neno ni ok nyalre. Omiyo jachien nomanye mondo obaye kod asere. Pachi mondo oyawre ka iwinjo wach mayaloni. Ka idak e thidhina ma Nyasaye tiyo kodi, ok adwa wuoyo kuom teko momedi, teko mong'iew. Mm -mm. Ah, mana borgo, mago ok agoye mbaka. Maga, mago teko Nyasaye mating'o hewo. Ok adwar. Adwa na wuo kuom gima iluongo ni original Nyasaye, yani Nyasaye madiera. Nyasaye ma Nyasaye sie. Ok adwar kuom miko, miko, mokopi, ok adwar kuom mong'iew, ok adwar kuom teko momedi. Adwa wuoyo kuom Nyasaye ma ka ng'ato odak e iye, morwako ng'ano e thidhina mare, ma ng'ano obedo ka nyago olemo mabeyo, bede ne loth. Eh? To jasigu nyaka manyi. Ing'e gimomiyo in imedo teko to jasigu ok manyi nikech ing'atgi, ijaka korgi, itiyonegi, imedogi ji e piny ruodhgi. Adwa nawuoye gi ng'at mong'eyo Nyasaye miluongo ni Nyasaye. Ma kata ka koro sani ayalo kama to iyi rami, ketna lweti iyi nikech wan gi Nyasaye miluongo ni Nyasaye ma jachwech. Ok nochak orami kendo. Muma wacho Ni Josef ne en yath mopidh e bath, bath e tie kama otimo thidhina, opidhe e thidhina. Koro onyago olemo mang'eny, bende ne dhi. Mama, owadwa, wuora, nyamera, winje wach ma Roho Maler kelo. Kata obedo ni nonyak kamano, jachien ne ok oyie, bende ne ok owene thuolo. Jachien nochako manye hapa na pale. Jachien nochako manye juu chini. Ayana wacho gi dholuo ni jachien nochako manye yore te. Onge kama nonyalo ponde ne Satan. Nikech namba achiel, jachien okete owetene koro ok dware. Gima ne miyo owetene ok dware nikech noleko lek to timore ma gichake ni jalek lek. Mano jal modak e thidhina mar wach Nyasaye. Gitemo mondo ginege to wadgi moro koni kik unege dwa hiny chuny baba. Mano jal modak e thidhina mar teko mamalo. Giwacho ni jomoko kalo kama uso ji, joma uso, joma iuso negi ji mondo obed wasumbgi, wause uru. To wadhi wawuond babawa nondiek nochame. To wakaw kandhone waole remo mondo baba ong'e ni nyathine notho. To nikech nodak e tie thidhina, odak ei thidhina, teko mamalo, teko maduong', teko man gi loch, teko matimo gik madongo. Tekono ne ok nyal weye mondo onim olal. Kata in be kawuono kiyie mondo idag e thidhina mar wach Nyasaye ok inim. Kata nyo dala ni dhi gi bathe tiyie mondo idag e thidhina mar wach Nyasaye ok dhi chung' tir. Kod jal ma wiye osebagni tiyie kawuono mondo idag e thidhina mar teko mamalo wiyi no dhi losore. Kod ibed ni in gi tuo mar asthma e ndalo mag koyo kama, tiyie dak e thidhina mar teko mar Nyasaye, gino dhi rumo. Koro ne oyud ni kori achiel otow, ng'et achiel otow. Tiyiena sama yalo ni mondo idagie thidhina mar teko Nyasaye kama otow ne machango. Andika wacho ni jodwar nolawo Josef matek ma gibayo gasere. Ee, to jateko ma Nyasach Jakobo. Jakobo ni bing'e ni wuon Josef. Kare Nyasachi nyalo reso kothi. Jateko ma Nyasach Jakobo. Kare Nyasachi nyalo golo nyathini e njaga. Nyasachi nyalo golo nyathini e chode. Onyalo golo nyathini e kuo. Muma wacho ni jodwar nolawo Josef matek ma gibaga sere. To jateko ma Nyasach Jakobo. Jakobo nong'eyo Nyasaye. To ma momiyo kata piny ne chando nyathine modak e thidhna mar ng'eyo Nyasaye ka en, to ne ok nyal tieke. Nikech Nyasaye ne nene gi kuma bor, nitie sulwe mane Ruoth oketone. Koro jateko ma Nyasach Jakobo, Jakobo ni e wuon Josef mane ilawoni. To Nyasach wuon-gi orite ma kata itere e sel, ma kata chi Potifa medo ne wach. To kod iuse ne joma ng'iewo ji dhi bedo misumba. To jateko jateko ma Nyasach wuon-gi ne ok oyie mondo oweye. Ing'eyo ni lambi nyalo rito kothi kata e lwet Al-Shabab. Dakni e thidhna mondo iluor Nyasaye nyalo rito kothi kata e lwet accident. Yani e lwet e lwet e lwet e lwet e lwet tho mar mitokni magore piny kata mag ji minego gi bunde. Dak ni e thidhina mondo iluor Nyasaye nikech jalni nodak e thidhina to odak e thidhina kare wuon gi bodak e thidhina koro ka jodwar lawe mobaye gi tong' to jateko ma en Jehova Nyasaye jateko ma Nyasach Jakobo Jakobo ne nigi Nyasaye ma jateko be nitie wach midwa ni mi Nyasaye sani. Nikech wan gi Nyasaye ma jateko ma Nyasach Jakobo. Jachien nyalo bayi gasera kona te, gasere e kona te. Miyud ka ochuoyi momoko malamo rwenyi. Winj ka pachi koro ok par Nyasaye, lit mar asere miwinjo. Ma samoro ikawo Nyasaye ka gima ok en Nyasaye nikech asere ma jadwaro bayigo ochuoyo kumboni. Jadwar nyalo bayi gasere machuo mana nyathini mane dhi tieko university. Jadwar nyalo bayi gasere machuo mana nyathini mane timo nursing. Jadwar nyalo bayi gasere ma nyathini ma nyoidho ndege ema duogo ka en maiti. Nikech jodwar nyalo bayi gasere. To sama sere mar jadwar olwar kuomi kionge gi Nyasaye modak e thidhina, tinyalo goyo oko, iringo mibar oko nikech ikia Nyasaye ma jadak man gi thidhina. Andika lero maber ni jodwar nobaye gasere to jateko ma Nyasach Jakobo ha notura tunge mag aserini. Asere mane mosechomi tir. Midwaro mondo Nyasach Jakobo sani ma jateko otur atungegi ma ka gibiro to ok gigoyi, gigoyi aga to ok gichuoyi nikech otur atungegi. Mumba masomo wacho ni jateko ma Nyasach Jakobo noturo atungegi. Glory. Ibiro tur atung' mochomi tirno. Atung' mochomi mar thono. Atung' mar mifwadhino. Atung' mar dhierno. Ibiro chome sani kaeto ituro atungene. Muma wacho ni kata ne gibaye gasere to jateko ma Nyasaye Jakobo ma wuon-gi Nyasaye no noturo atunge mag jodwar. Ok ang'eyo ni be nitie kama ikete wach mawacho ni Nyasaye nyalo turo atunge ma jachien ochomigo tir. Samoro dak ok ber gi jaodi jachien ochomi gatung' obayo. To ndika wacho ni Nyasaye ma Nyasaye Jakobo ratego Nyasaye Jakobo jateko ma Nyasaye Jakobo nyalo turo atungegi. Atung' moro amora ma jachien ochomigo nyaka kar tich nyaka ei anyuola nyaka chunje ma ji ok oheri in in itemo atema to ji ok oheri nyaka koro iti wan gi jateko ma Nyasach Jakobo manyalo churo churo atunge ma gikelo iri in miwinja ma wadwa lamo kodi ni be nitiere gimoro midwaro ni Nyasaye otimni sani nikech wan gi jateko ma Nyasaye Jakobo ma tura tu mag aserini ma jachien ochomigo gi ng'ongo. Muma wacho jateko ma Nyasaye Jakobo noturo atungegi. Ing'eyo ni samoro jasigu lawi mobayi gasere tinindo ikia. To kidak e thidhna mar teko Nyasaye to te Nyasaye marategono biro tura tung' mochomi ka piny olil, mochomi ka in e mor, mochomi kinindo gotieno, mochomo mwandu ni tir ywayo kawo dhigo tineno. Atung' inyalo bayi gasere mipo ka dhok manyo in go orumo, gima timogi ikia. Ipo ka dalani odong' gunda, ipo ka chiel mane chiel dalani orumo nikech obayi kod asere to atungegi ok otur. Koro asere obiro motimo gimoro. Asere mar jachien nyalo biro magol nyari katedo nikech jachien oba asere. To jateko ma Nyasach Jakobo nyalo tura tungego. Andika wacho. Jateko ma Nyasach Jakobo notura tungegi. Kendo jakwath ma lwanda mar Israel nochodo leche mag ogich bedegi. Apako duong' kod teko mar Nyasaye. Ka jateko osetura tunge ma jachien ochomigo gi ng'ong'o. To jakwath mano Yesu ja Nazareth, lwanda mar Israel, nochodo leche mag ogich bedegi. Ogich bat en ka. Koro sama ng'ato timo gimoro gi teko, to teko wuok ka. Koro kobayi kama, to bayi nikech teko ni ka. Tandika wacho Lwanda mar ijakwa, lwanda ma jakwath mar Israel nochodo dang'o oko ng'ado leche mag ogich bedegi. Tiende ni ka jasigu ne bayi gasere to teko ni ogich bade to ka Nyasaye ma lwanda ma jakwath mar Israel obiro gi teko mang'eny to obiro chodo leche mag ogich bede jadwar. Tiende ni gima ne gipango mondo gitimni ka teko Nyasaye osedonjo to teko Nyasaye chodo leche mag ogich bedegi. Tiende niya, teko Nyasaye tieko tekogi, lalo tekogi, rondo tekogi, tweyo tekogi, tieko tekogi. Kendo jakwath lwanda mar Israel nochodo leche mag ogich bedegi. Ok ang'eyo ni winjo ang'o in. Akia gima iwinjo adiera, awachoni adiera. Dabede ni in e in an mayalo ni to dikoro isechako lemo nikech nitiere asere ma jachien osebayigo mang'eny ma in bende ing'eyo. Ing'eyo. Asere bayi ma samoro ileko migo nduru miwuoth gi iwuoth e dier ot. Ti ng'ama ng'ongo. Bi ing'e ni asere bayi ma nyaka in ng'ama ng'ongo ilayo nyaka e kitanda. Nikech asere ma jachien obayigo. Donge ing'e ni jachien nyalo bayi gasere ma in iyali ayala bura pile pile nikech dhogi liw. Jachien obayi gasere mar mwedo wach. Tandika wacho ni jakwath ma lwanda mar Israel nochodo leche mag ogich bede jasigu. Akia kama imako sani. Wan gi mon moko ma komako ich to tieko dweche adek to ijno lwar pile. Moro nokona ni iye osewuok mokia ni gin didi. To jateko ma lwanda ma jakwadh jo-Israel mayalo sani ema nochodo leche mag ogich bedegi e sama nogona simu malemoni mi dhakono nonyuolo nyithindo e piny Kiricho nikech wan gi jal moro ma korado gasere ma jachien obayo to tura tungegi to chodo leche mag bedegi ok gichak gisandi kendo. To kata kawuono man kani adwaro mondo alame gi dhako moro ma piny odianyo gi dichuo moro ma piny obolo weyo gi nyathi moro ma pi wang'e chwer pile gi chi liel moro kod nyathi kich. Adwa nalame gi ng'at moro ma jamidekre. Ma en dokta ong'eye ni min ng'ane biro biro ka, obiro kelona pesa nikech otuo. Adwa nalame gi dala moro ma kata gedo ji temo to ok dhi. Adwa nalame gi kijana moro ma yando somo to tich onge. Adwa nalame gi nyako moro mose graduate yo odinore. Adwa nalame gi dhako moro mawacho ni en kodwaro dichuo to oyudo to bang' dakika matin gisewere. Mana asere ma jachien obayigo. To iratego ma Nyasaye Jakobo biro tura tunge gi sani. Jakwath ma lwanda mar Israel biro ng'ado gich bedegi ma kata obed anyuolani ema nodhini ajuoga motweyi idhi ng'ad bade sani idhi ng'ad leche mag ogich bade gik mane osetimogo ok nochak oyudre kendo nikech wan gi jateko ma Nyasach Jakobo Yiena walem kodi. Kidwaro mondo Nyasaye ma jateko ma Nyasaye Jakobo ma jatur leche mago gich bede wasikwa. Koda sere moro nyoseba momoko. Tatungi nyaka tur sani. Koda nyosetim gimoro ma piny owuoye mogoyo siboi. Ibiro tura tung'e sani to leche mag ba mago gich bade bi ng'ado. En ng'a? Excuse me. Ma Isaya wacho. En ng'a moseyie wach ma walando? Ong'a? En ema dware sani jal mowinjo wach. Jal ema omakna TV ken kod yie maduong'. Biro neno hono sani. Biro neno gik ma Nyasachwa timo. Biro neno kigoli okol mar jachien. Ibiro neno kituro tunge sani. Koda sere nosechwe iwinjo kalit. Ibiro ture sani nyaka leche mag ogich bedegi ibiro chodi. Wamiyo nyingi duong' Nyasacha. Kuom teko mar musalaba Kalvari. Kuom teko mar nying maduong' moloyo nying duto. Kuom teko manochiero Yesu kogolo e dier jomotho. Muma masomo wacho Josef nopidhi ne en yath mane opidhi e bath thidhina. Nonyago olembe mabeyo. Dali be nya, nya, temo mondo onyagi to ok nyalre. Jodwaro oselawe ga sere. Ma kuonde moko to sere no osechuoyo. Kata kamano, in e dokta maber. Kuonde mane asere ochuoyo ma pi wang'e ywakego. Gik maricho ma jachien osetimonego. Tur atungegi. Chod leche mag ogich bedegi. Imiye ng'wono, imiye kwe, imiye thuolo dadi. Itimne maber. Alami ka chuny oseyie. Nyingi mosiko yud duong'. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An ema wuoyo kodi. An Bishop Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kauma School Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Wuod Oboyi. Nyasaye mondo ogwedhi kiwinja. Nyasaye mondo otimni ng'wono otimni ono. Kaw nambana 0720 40 39 13. Yiena nwoye gi dholuo. 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3 koso aringo 0 7 2 0. Ikawo kalam 3 9 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasaye ogwedhi ka waromo kuom nying Yesu Kristo man gi teko.